Johera magwora, jodala magena gone rudho kene Nyasacho niro kamano kuom loso thuolo ma jaber machal gi mondo wawuo kodi kit weche machal nadi ma Jehova oloso thuolo ni an mawuoyo kodi nyinga Pastor Gorongaro Isaiah. To kapok owacho wach moro amora johera magwora, to adhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasacho polo kod piny duong'. Jehova ber manadi rudha chunya odindi jatend lweny. Erokamano kuom loso thuolo ni mondo yal weche ni ka kinde pod nitie. Duong' gi pak odog ni jatend lweny mara kuom Ingeso. Amen. Johera magwora, adhi wuoyo kodi ndiko mawuok e Daniel 6:9. Adwa wuoyo kuom sei minyalo go e ngima ng'ato, e dala ng'ato, kuom nyithi ng'ato, e pith mar ng'ato, kata ohand ng'ato inyalo go e sei makati nindo to kara sei no osego. Nogo sei gotieno sama nindo ni seche ma ibiro nyuolo nyathino to nyathino mondo mikare kik riere igo sei. Samoro sei no igo e tok pacho, samoro nogo e nyimbe rangach sama nuonge, samoro nogo e bath pacho. Kawuono Jehova chika mondo awuo kuom sei minyalo go e ngima ng'ato. Nogo e kuom ngima Daniel, mowach ni Daniel nyaka nyumie bur sibuoche mane ikawo sei tigoyo gi kalam tigoyo rubber stamp tiwacho ni mano nyaka timre makati dhi e sikul misom mibed gi papas mabeyo to sei no osego misoma to kitieko tiduogo ibiro chwako ne ji chang'a kor gweng' kendo ibaro negi yien. Mano sei manogo chon. Kawuono Jehova chika mondo awuo kuom sei. Duong' odog ni jakono mula. Daniel 6:9 Mumba kona niya, iber manade ja Galili, ber manade ja Nazareth. Asomo gimondiki kamano Ruoth Darius noketo sei e chikno mane kama wuoye, noketo sei no nokete lwete. Kawuono ni Jehova chika mondo awuo kuom sei manoseketi e ngima ng'ato to ondiki e Jo-Kolosai 2:14 ni norucho gima nondiki manotwewa kata ne ket sei no sadi tich adi gi joma nade kata ne gilamo lambe mage wi gode mage ka giwiro gi remba ng'o mago ok chandwa magani gidhi ka wiye ang'owa mago ok chandwa. Ondiki Zaburi 40:2 ni noywaya kogola chuodho matimo todo. Kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth kata ne ketwa e maket sei ibiro ywawa kigolowa chuodho matimo todo. Ondiki Isaya 40:5 nobro turo ruodha bro turo dhorange mag mula manoket matek molornwa godo. Ondiki Zaburi 86:1 nobro golo dheche mag ting' mapek kuomwa kata ne ket sei mar mondo wabed e chandruok. Jehova bro golo dheche go kuomwa piyo e fweny adek matinda boro. Ondiki niya, abiro keto dhoot e mbele ni maonge ng'ama nyalo loro makata ket sei no ero e nying Yesu ja Nazareth tuo no onge gima biro timi. Ondiki Jeremia 40:4 kawuono ni niya, agolo nyororo ok e lweti mano Jehova El Gibo. Ondiki Jeremia 30:8 nobiro turo nyaka jok manokete ng'uti e nying Yesu ja Nazareth kata ne ket sei mar jok matek mar tuo mar dhier mar koso dak mar koso tedo mar koso mondo andi mondo lwar e nying Yesu biro turo jok no ero makata ne ket sei no. Wan kod Jehova El Gibo, Jehova Yahweh Adonai Ebenezer, ng'at manyalo turo jok no en tie, ja paradiso nitie, nyaramo nitie. Duong' odog ni were maklo biro locho ne jomo yie pare jogi ratego mar jokero esi ber biro siro jogi chung kodgi e lweny ruodhwa mamoseloito ere in Nyasaye manyalo. Wang'eyo Jehova Shalom manogolo Joseph ka Jakobo kanie jela ka wino kwame jela. Sama nokwame jela no Jehova nolime jela kuro mogole jela manyaka askeche mane ndaro wiye kanowuok to emanogone sarut gima noket kuomi no ero manodhi oket ni nyaka mokie jela no. Wawacho ni e nying Yesu ja Nazareth kawuono ni sei no japuonj biro ruche. Nyasachwa ni kod teko mar ruche mogole oko. Ondike Naum 1:13 ni norucho gima nondiki manotwewa. Ondike Mathayo 10:13 ni gimoro amora mawuora manie polo ne oko pidhi biro pudho oko. Kawuono ni Yesu ja Nazareth ondiki e Isaya 54:17 ni onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi. Kawuono wacho ni bed jachir. Wan kod Jehova El Gibo, Nyasaye manyalo chielo ng'at manosendiki kuome sei. Kawuono chunga kiting'o badi kiwacho ni kata ne ndiki sei kuoma tating'o ja Nazareth Yesu mapokolo obro locho na pinyo yio dagi akawe obedo wendo na kawuono. Yesu kolimo par ng'ato to dala no kodong kaka ne en chon. Duong' odog ni nyakwar Jesse. Erokamano wadhi kodi e lamo. Jehova par jogi ruodhwa rabi sirgi misango maduong'. Duong' kod pak odog ni jatend lweny era ni malicho sirgi ruodh polo mara kuom Yesu. Amen. Jara magura mawuoyo kodi nyinga Pastor Gorongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bati Ministries Lere piny Kayole. Namba dang' yudago en 07 33 79 49 10 anuoyo. Namba dang' yudago en 07 33
79 49 10. Namba machielo en 07 kendo 07 aito 70 5376 anuoyo. Namba machielo en 07 kendo 07 70 5376. Mad Jehova ma jasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kondalo. Amen.